wachno en two sides of the coin. Onyalo bedo adier kata ok onyal bedo adier nikech e piny luo kachako gi weche saga globally Kenya rank e top 20 ma e weche saga e Kenya king'iyo World Council of Trade Union ibiro ni Kenya rank e top 20 but e Africa Kenya e namba achiel e weche mag saga. Kasto kiduogo e Kenya kaendi ibiro ka saga mantiere Kenya timo maber moloyo kabisa but kidhi e pinywa mar luo gitimo maber to gitim maber ahinya ka compare kata kipimo gi saga mantiere e pinje mamoko kata kuom ranyisi e boma ma Nairobi ka e hoho mar Okak e Nyandwat kata kuonde mamoko. Koro nitiere weche mang'eny mamiyo gitim kamano but anyalo wacho niya nitiere jowa ma orwako culture mar saga ni kendo gintiere saga kendo saga ni osekonyogi e weche mopogore opogore. King'iyo kwan oganda ma untiere go Top Cream roughly joluo inyalo wacho ni gin ata maladi kama? Joluo nyalo wacho ni because we have a total of 2,000 members and chiegni atamalo 80 kuomgi gin joluo mane saga mar Top Cream kendo saga ni osekonyogi. To anyalo wacho ni jowa mokwongo gigegi ok gihero ahinya. Ibiro yudo ka kar mondo gilos margi to gihero mek jomoko maoko moseikore. Kata saga mineno madongo gi ma asset base gi dongo gi ibiro yudo ka joluo o invest kuno but mekgi to chutho ok gihero ga gigegi embrace gigegi but jowa mwase uso negi ber kata gimomiyo ji owinjo donje saga ginto gintie kendo gineno. Yeah. Patrick chalne joluo chako rwako saga e pacho kae. Erokamano Lydia. Owadwa Bala osekete maber.